each and every. Jodake Mawaru County Laikipia ogong'anyo mur chenro mar chiwo omenda mag somo magiwacho ni rochone nikech mibadhi kethi kod jomoko mabende chiwo basari e yor ng'eruok ka moko to loko makamano ohala mar bugo ofuke gi giwegi. Jodak mane riwre e ng'anyo wacho ni mibadhi dino ne jopuonjre mabende kalo penj onge kod nyalo mar siro sombgi. Gikwayo gavana ma Laikipia Joshua Irungu mondo odonjre e wachno ka gimedo jopiny mane oyiero obede kamati mag basari ni koro ikwedo. Moja kuchagua watu ambao tuko na imani na wao waweza kutuongoza mambo na basari. Watu ambao tulichagua waliweza kubadilika na ikawa watu ambao hawajali wananchi. Na ndio sisi leo tumekuja kuambia rais aingie na kama waingilie mambo ya basari. Tukishaguana wanaenda wanabadilisha wanaweka watu wengine. Sasa tunashindwa. Maana ya public participation ni nini? Tunataka kilio yetu